acceptance nini kanye ere kama county government owang inere meku because nitiere stage moko ma these pending bills ng'enygi are rumors and gin gik moko ma yes ng'ato noskete pesane but process manoyudego is a process ma ok nyal miyo bed paid nikech mokwongo contract nyaka bed no lande kose lande imi period ma bidding contract nyaka bed gi miluongo ni procurement evaluation tender evaluation tender opening tender evaluation tender award magi procedures magik makopono chul te miwinjo ni aipoa koro bire ginene je procurement procurement iluongo nango organization ma deal gi procurement biro PPRA iwinjo biro to check kore momiyo the county government osetimo andaro wacho nini I took my time ma bedo gi the chief finance officer mar Homa Bay County Mr. Sita abedo gi the CC member ma finance mar Homa Bay County Waziri Solomon Obiero abedo gi the procurement officer mar Homa Bay ma penjo I went through several of them nitie a few contractors man gi pending bills koro kana penjo ni tango momiyo kare okutim payment to gikora ni no these contractors and Ologor should confirm this koponi and honest ni contractors ma for example ma Homa Bay County no enter into payment plan the county government number chiel ne gikungo giwinjore ni pesa ma is available financial year madhi mbele kik gibed gi pending bill county government cleared all the bills mosebedo the current bills mano koponi ariambo to you can confirm here number 2 ne nitiere pending bills mar historical mane dwaro gimiluongo ni audit verification en nono ni tondarani kanitime to ere paper mar award manomiyi ere amount mano ere certificates mani raise nikech mondo chuli nyaki raise gimiluongo ni payment certificate to be in gi completion certificate to be in gi handing over certificate ma mondo mi ka in gi handing over certificate no se bedo handed over to the government koro kata kandara pio se yuero tinyalo wachni no I handed it over on this particular date engineer mora biro nyisi ni ka ne en rough road mar maram to ka ne handed over this date to ne in gi photos machal kama they make sense jogi kati penji ni tange picha mar project mantimo jomoko nigo jomoko ongego koro akia ni pichni mag giwegi be county government odhi owango tingo gi ero kama na inya ngeni contractors mabenda ntiere go mano migi be count gimo winjo gi wachno an kaka contractor makama ndik specific barua gimoro ni riwruok mar contractors doesn't make sense an pok awinjo riwruok mar contractors awinjo mna Homa Bay gintie kata mna siantie Kisumu bende ntie ka gisebedo to gidhi giloso political cocoon koro jok mapingo maybe the leadership of the day ema gidwani gigo gidwani giriwrego based on that but adwa chiwo ni point moro ka ekini meng'io point makamana ngeni sio makamaga ngeni contractors mabende wantiere godo bro bedo kaduoko kata kamano angeni wantiere koda contract account ma Kisumu mano Morris Onyango Morris to record wa he yor lony manyasana ngeni kono se kore bende wabro bedo kwa twa kode kanyakla koda Francis Amolo mabende enja komri rock mano mar contractors angeni kapodo dhi nyime koda twak marundi kapkana mnapokaluso kode angeni ibio sio mathoth ahinya okabio seyo Sharon andagombo ni kwa discuss agombo ni kawuono kaka wach bende koro right of reply gor bende odwoki moko kum seyo mabende okawach kata no dwoki because enoke en contractor en raja kedo ne ratiro sami kedo ni wan gi gimiluongo ni kata ne court kidhi to ng'ato otho ing'iyo ni to otho e circumstance machalo nade okonyiso ni rights te are acceptable and Olo as a friend Olo ng'amosiepna ebo ng'eyo gigi moko wase analyze kode asebedo gi contractors makata enong'e na romo gi contractors ma penjo gi nomera ere gigo gi kipenjo jogo pando documents go nikech gibe tenders gi moko ne giyudi legally mondo mi gi produce gi kata gitere senate otamre kata senate poko receive their document mana wacho ne ginia mondo chulu nyakutim achiel wachni an atimo project A project ka project nigi nyinge project ka project nigi namba ne inyabe ni tim abiriyo but adek tinyalo chuli tangwen ok nyal chuli kawe kata chiel ma clean ti wachni atimo ma gima to nayudo papers makama atime kama ende kata ka koro en osebedo dilapidated to ende you can see it koro mae mana wacho ni ma kono nana nyalo ponyu mondo mi wadhi kata senate mane mano mi amanyo senator jogi kata law will tell you ni kata en minene ni
jogi are not willing, contractors wagi onge ma willing mondo miye erokamano ahinya. Samoro bende ologor ka ntiere kaunti ma Kisumu. Olo bende minyalo medo kotendo some kod are good mago but some are